bunge, ginya olo koyo kuom sigenge mamoko. To gima nyaka ging'e ne jofwambo ma Kenya to chung' motegno, en tich ma gisetiyo higni mang'eny, gisetiyo e bwo sirikande moko, kendo gibiro bedo time e bwo sirikandni. Nyocho kanyo Uhuru Nyetelo be nyo ywak gi nying jofwambo. Sani koro wuok jomoko okuome ywak ne jofwambo konye. Mano be gima winjire maler adier. Mago miriambo lilo. Amedo tego jofwambo. Ne gimed tiyo maler. Gitim tijgi, gibidh tich. Weche magikelo ne jopiny gibed weche mag adiera. Kendo weche mwachungo motegno. Wan obro bedo kwa support gi. Kendo wa defend gi. Kendo jomokelo tugo obro gidhrago. Ero kamana inya kapok atieko wasomo kuom ote kaendi to benda apoyo kata mana jopiny kuom chung' kod ute mag fwamo motegno nikech kata mana kaneno ote ma bende jopiny osebedo kata mana kasomo gin mana mag chung'a kod jofwamba hinya nyaka luore kod tije ma bende watimo nikech kokin nyakwaro mga juanga to wan bende okwanyal bedo ni watimo kata mana tijwa e yo makara. Som ote adek mar mondo mi atiek chenro makama. Jack Nyarmudi iwacho ni ute fwambo nigi katiba maritogi. Ang'o ma jalup ker koda Moses Kuria dwaroga pando mondo jofwambo kik ng'e. Iwacho ni kwanza Moses Kuria ma yenye Twitter cha be ong'eyo ni en jatelo. Mage gin, iwacho ni magi e gin ni jotend migepe obed vetted maber. Koro ne kaka okudo wiji. Aya, mano paro kanyo mochiw gi Jackie. Paro machielo mabendo chiw gi Onyango Ogoni. Iwacho ni sirikal owek buogo jofwambo. Tiuru tiju kaka usebedo kutiyo, wan kaka raia, wan bang'u. Hero kamana ahinya. Ote machielo, Dos Santos, ma ote mogik mabenda biro bedo kasomo. Iwacho ni awuoro ni jotelo moko ka omikom, to koro tuge mana kamano. Mano koro oketo ng'iyo. To kata mana kiloso kotende kod kata mana fwambo, ute mag fwambo kanyakla kod tijgi, ote mabende kata mana jotelo mamoko bende osebedo ka poro kata mana mbui mopogore opogore. Ahinya mbui mar Twitter, ema bende jotelo mopogore opogore bende osebedo kata mana kalosa ahinya nyaka chiwo seyo makamago. Nyakwara mga jongero kuma nyako bedo kod wagi kanyo bende makelo wa giko mano mar twak makamana. Gwero kumano ne Chachi Lutieno kuom biro kiny makawuone twak mabende nwantiere godo. Nyakwara mga jwanga Chachi Lutieno ene director mano mar duol mago mag jochung weche mag pinje mag Afrika ma ugwe kata mana kiero duol mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa. Eriko duor in mena gwero kamano kuom biro twak kiny makawuone. Eriko duor Nyakwara mga jwang en jagoro maduong' mane duol mag jofwambo mong'ere kaka Kenya Union of Journalists. Odiochieng' manyoro kana somo milome Eric manendeko ni torni en wichkuot maduong' ka bende jotelo poro wach maket kod mago. Erokamana ahinya. Pok manya Nyakwara mga jwang in mena gwero erokamana ahinya kuom chung' kodwa motegno ahinya nyaka luore kod tije mabende watimo nikech kokwa fuono ok wanyal